wasebedo kawatiyo gi counties kata bed mana ni itiyo kode gi NGOs kata kembni mopogore opogore. Koro kaka chalo Homa Bay County, ndalo moko kanyo kono bedo funded gi DFID, ne watiyo gi farmers moko, jopur moko kanyo in Homa Bay County rodi kanyo. Koro negi wayudo ka gipidho mariewa, to mariewa ni ne kawo higni 2 mondo chiegi. Koro kane wabiro kanyo to wadhi mwaka link gi jo KARI, Kenya Agricultural Research sani gimedo livestock Research Institute KARI. Koro yudo ni KARI no endo gin gi office Kisii, ken gin moro gi Kisumu gin gi office moro be Kisumu, gin gi offices all over. Koro ne gimiyo gi mariewa makoro tieko dweche aboro, around dweche 9 mondo chiegi. Koro nyalo paro ka farmers ne nigi mariewa makao higni 2 to koro kelo negi makao dweche 8. Koro yudo ni farmers gin gi chiemo mang'eny e mesa kendo gin gi pesa mang'eny e ofuko. Koro mano en one example ma inyalo kawo farmers mimigi gine seeds mobedo improved ma research ogolo. Kiwacho manonro ogolo kama gin kothe. Nyalo bedo ni mago achiel kuom ajenda moko manya bedo ni idhiro kod riwruoge mag piny mangima kata rombe modhiema kamagi. To pacho en mane kotenore kod tiyo gi kothe momede nyinyo mago manya bedo miluongo ni GMO, nikech koro kikelogi gin gichalo gimana, gichalo cham mikelo e kinde ma oro nitie kama ipidhogi gichiek mapiyo, igologi chiemo nitie. Ma to koro ok GMO kata sani pod ok oyienwa wacho nikech pod en very political. To samoro ena biotechnology, ena technologies mano wacho ni passing technology gi. Koro kata technology gi be yudo ni kalro be share gi research institute moko maloka mondo koro kata ka in Homa Bay tiyudo kodhi ma is suitable for that place. Koro mano mana achiel kendo to chieng' moro be nadhi Isiolo. Koro kana dhi Isiolo, Kenya Meteorological Department Kenya Meteorological Department ma deal gi weche weather go endo. Koro gin be sani gise transform nikech chon kani iyudo ga ni Kenya Meteorological Weather wacho wach mar gine weche climate change kata weche mar lokruok mar lwasi. Ne giwacho ni koth biro chwe ka bo bedo chieng'. To sani koro gisedhi nyaka piny. Koro kana dhi Isiolo na yudo ka Kenya Meteorological